Moko kuom mine manche nokonyore e thuolo mar tho mar Raila Odinga nyaka ik mare ochako nyithinde gi nying jatelo no. Giwacho ni mano en yor chwalo huma mar Raila Odinga kod yawo dhod gweth ne nyithindogo, mana kaka jafwambo marwa Bill Gates Odwar leronwa. Dala auchiel bang' piny Kenya wito jal mathoth oganda yango kaka thuon Raila Amolo Odinga, gino mane oweyo kuyo mathoth ahinya. E osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga, nyithindo 57 osenyuol are tho mare kaka iyangonwa kod nyamrerwa makanyo Faith Akoth. From 15th chieng' mane wawito jatelo to 19th chieng' mane wakowe, wasebedo gi 57 deliveries. Nyithindo ma jowuoyi waseyudo 34, manyiri 23, makes a total of 57 deliveries. E ward ma joma mine mosekonyore, warado gi Lavenda kod mine wetene mane okonyore e thuolo mane Raila ong'ielo e orengo nyaka chop ikne. Lavenda leronwa ni ochako nyathine Amolo kaka achiel kuom nyinge Raila, kowacho ni ling'any mare nyaka dhi nyime kaluwore ni jaode bende osega gombo bedo gi nyathi mochak Raila. Koro kano chopo tarik mane jakom koro weyo wae, emane tarik mane yude e hospital kae. Koro naneno ni koro kanyuole nyako nachak min piny ma en min Ida Odinga, to kanyuole wuoyi to nachake mana koro Raila Amolo Odinga himself. Wuongi osebedo ka gombo ga nying mar Amolo no, mar Raila. Komachielo e boma ma Nairobi, Pauline Awino mane okonyore tarik 15 tudo chako nyathine ni Raila gi lek mane oyudo ndalo 3 motelo ne tho Raila ni oyudo mich mar nyathi. Ka bende okoni odiochieng' onogo, jaode nobiro kagwayo ni Jowi osenindo, kendo kono lakteche ni nyathine nyinge Raila Amolo Odinga maonge nying machielo ma ibomiye. Biro na ni mheshimiwa luonga, koro securities emo biro kawa kae ni mheshimiwa luonga. Kora penjo ni to mheshimiwa luonga kure, and it was a dream ni gitera Upper Hill na bia ni mheshimiwa. So I was going, no kangena dhi neno mheshimiwa mane. Koro ka gi on office ka donjo to ng'ama naneno sura ne ok obiro na no kamake, but naneno ka gima nen ng'at ma jatelo e serikal. Toko nani zawadi yako ndio hii nimekupea. Taneno ni omia nyathi akirapiwa hivi kobo nyathi kamae to omia nyathi toko nani mai zawadi mukeline. Ka ona wuon gi obiro immediately kanyuol, akaniambia onge nying mora mora mane wapango ma Raila Amolo Odinga en wuoyi. Yes, mana gwambo giyango ne gigombo ne nyithindegi ma gichako Raila go mondo bi omisir gidong kendo gibed gi huma kaka mar Raila pachoka. Raila is a big name and okanyal regret chako Raila nying. Yani Raila ilikuwa kwa damu, neni ya remo magi mani ya rembo joluo rembo nagi, but achake mana for a remembrance. Wachake nying mar Amolo no nikech kaluwore ni en ng'ama strong kumoya e bebor. Koro wadani koro kadongo Nyasaye mondo miye mana teko kod obed gi huma ma gimbi maduong' no. Kane oloso wi wachno, tende osiptal ma Jaramogi owacho ni nitiere geno ni thoth nyithindo mapok ochak nyinge ibiro mi nyinge Raila kaka yor medo tero mahu mare nyime. Jaramogi kaka wana referral hospital wayudo mine mang'eny. Koro wageno ni pod wabro yudo ji mang'eny ma chako nyithindo Raila Amolo. Kata bedni oganda jo Kenya wito thuon mar gi Raila Amolo Odinga, nyinge wicho kane wil godo ni mar are thone nyaka sani nyithindo osenyuol kendo chak nyinge ne Raila Amolo Odinga. Bill Gates Odwar, Ramogi TV.